Bay ne nigi ne choko pesa gi giwegi miluongo ni own source revenue 320 to koro ne gichek gikele nyaka 800. Kamano. Milion 800 nyiso ni higni gi te milion moro 280 ne lal e iye ka. Mano adier. Ere kaka ok penji ni pesa ni odhi kanye? Ere kaka inyalo wachonwa dichiel ni nyocha uchoko siling milion 320, sani koro uchoko milion 800, to onge ng'ama penjo ni milion 280 mane diere kani ndalogi te nodhiga kanye? Ing'e ni Trevor, mano en penjo maber. To adwa miyi duoko ma en both technical and political. Koro political bit of duoko mar penjo no en ni king'iyo kaka counties tiyo, to ng'ama nyalo penjo penjo machalo kamano en mana ng'ama iluongo ni MCA e county assembly, nikech en emomiye teko mar timo oversight. To king'iyo the political architecture mar kaka sirikachewa mag kor gwenge kata county governments obedo crafted, samoro waneno ka kata mana compromises mag county assembly from the office of the governor nitie ma ka in ng'atno ma Homa Bay tang' samoro iteri Kisumo kacha tiketi kata e hotel moro kacha for 4 days. Koro ing'e ni wiyi osega wil gi gima nokeli kacha kata gi penjo moko manipenjo ka. Kia Siaya korwa kocha tidwa ni mondo oteri kata mana Nairobi ka, kata iteri Kiambu Windsor kae, kata iteri Mombasa. Koro by the time miluokri e pig cha migo abal, ting'e ni wiyi osewil gi gik ma mibadhi manende Manidwa penjo. Manidwa penjo ka. Omiyo nitiere interferences ma siasa bende kelo kaluwore gi penjo moripo bed ni penjo, nikech japiny to katiba omi thuolo ni nyalo ndiko barua mar suspected corruption. Bende inyalo oro kata mana message kata barua no inyalo ore ne Ethics and Anti-Corruption Commission. But the moment mise ore mosebedo received, you are no longer in control. Manyiso ni koro gik matimre kacha in koro ikia. Omiyo teko motegno ma wanyalo tiyo godo mar mondo wapenj penjo kaka ma iwachono en ni MCAs wa nyaka ging'e tich momiyo gintiere e assembly kacha ma giti tijno e yo makare. But namba ariyo bende, as County Governance Watch gi migepe moko ma watiyo godo kaka CRA, Commission on Revenue Allocation, Auditor General, Controller of Budget, bende waseneno ni gimomiyo laxity machalo kamano nitie en nikech e counties wa nigi streams mang'eny manyiso ni gin gi yore mang'eny ma ginyalo